Ni kendo nyakora mga juang chendo en migago wadhi mbele gi miweche manyien. Gikone to gavana ma kaunti ma Nyamira Amos Nyaribo ochwal ne dwaro mag rawere mag Gen Z bang' rawerego bago ng'anyo kuom thuolo ma jumbe ariyo. Kane gitwak kinde mane gichwalo ng'ur mag gi ne gavana e kaunti no, rawerego dwaro mondo mi gavana Nyaribo orang gi mapiyo kendo ochiwo dwoko mapiyo kaka nyalore. Ochieng' Emmanuel tere kod ler mathoth. Gikone to gavana e kaunti ma Nyamira Amos Nyaribo ne oyie gi kwayo mag rowere mag Gen Z e kaunti no mar winjo ng'ur maggi kendo rwako moko kuom paro ma gisebedo ka gidhiro. Okang' ma kama biro bang' rowerego bago ng'anyo kuom thuolo mar jumbe ariyo ka gidwaro telo makare e kaunti no. Allows Your Excellency to petition us following, hoping that we are going to solve such after looking at it and consulting broadly. We will give the people of Nyamira satisfactory response and actions taken. Rowerego ne osomo ne gavana dwaro margi 17 kamuting'o kendo kod mibadhi e piny owacho mare rango weche mag dongruok ka onywando tiyo kodgi e chenro mopogore opogore mag piny owacho e kaunti no. Number 1, Your Excellency, completion of Manga Stadium and open for sports. Number 2, we need youth active programs to engage different youth cadre. Number 3, MAP youth partner programs to engage youths in various projects. Number 4, fire all civil servants or appointed officials above 60 years to create rooms for youths. Gavana Nyaribo ne osingo biro rango kendo kolo e dwaro mag thuolo mar juma achiel kendo miyo giduoko ka okwedo weche mag nywando siasa e ng'anyo maggi ka osekweth mobalo kod tende e wi tungni moseneno e boma ma Nyamira. I requested you to bring me the petition today. It's because your demonstrations, which were yesterday and the other week, have been infiltrated by my political opponents. Therefore, what you have done to give me this petition is a heroic. Korka kore, Kamishona e kaunti ma Nyamira Erastus Mbui ne opoyo okang' manokaw kod rowerego kowacho ni tulo ok nyal kelo konyruok mak mana winjruok. Nataka kuwapongeza kwa sababu mmekuja kwa amani ili kupata majibu ambayo ni haki yenu kupewa hayo majibu, kwa sababu hata ukipiga nduru ukiwa mbali na hujapata mwenye kujibu, nduru itajibu, haiwezi. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV. Keto winjruok oko mar doho e kind jonyuol mag Kennedy